Godo kae kachako en ni koro ote mar kawo kura e juma achiel ma nyaka gi sani koro piny Kenya koro odong' godo mondo mi koro chop anene giko mane duol mar IEBC ochiwo e ote ma bende koro nokwako ahinya limbe mar moluor Raila Amolo Odinga e kaunti ma Kisumu. Raila Amolo Odinga nokwayo jokanyanam duto te mondo mago duto te ma bende pok okawo kura owuog anena oko kar rombgi mar neno ni koro kura onogo ma bende koro odong' gi ndalo matin kende geno ni rumo tarik 2 mondo koro ne gikawe. E sechego bende koro nomedo nyiso jopiny ni wach mano mar jiwo jogo ma onge kod tije mosebedo koro kowacho wachne e Kenya duto te ni koro bro neno noyudo silings 6,000 dwe ka dwe kendo ok en wachno mawacho ni en mana mar siasa kende to en gino manyalo bedo e tim mapiyo. Kwedo jogo ma bende nyaka gi sani koro kwedo wachno kowacho ni jogo ok ong'eyo gima wacho. E limbe mar Raila e kaunti ma Kisumu nochakore okinyi manyoro kuma bende koro nochako e limbe kanochako gi gwenge mago mag Ahero, Rabuor kaachiel to kod Nyamasare kapok nochopo e chuny boma ma Kisumu Kondele to kod chuny boma nogono kuma notwakie kod jopiny. Notene gi jotelo mopogore opogore moriwo gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya e kind jotelo moko mathoth. Jo Kenya kuma nitie te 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 dwaro lokruok. Uwinja? To gisebedo ka gidhi ira, gidhi ira, gidhi ira. To koni gina oyo, adok dala. Gipenjo jopuro ka gibe giyie. Koro gima pod chando chunya, ni joma pok oikre maber. Kuonde mang'eny to ji ikre. Githedho tonge, githedho asere, koda gatung'. Moko be kawo bunde, koda gi lisasi. Jothurwa to ling' aling'a. Jothurwa ling' aling'a. In kineno ka ng'ato piego pala, tipake, to piego tipake. Tigeni kotieko piego ni i to dhi kete ng'uti. Bende wiyi ber? Bende wiyi ber? Omedo ni jothindwa mondo okaw bunde gi risasi. Uwinjo maber jothurwa? Winjo maber? An gi weche adek madwa nawachnu. Mawacho mar kura na adwa tiekogo. To mokwongo adwa nawachnu kinde mane ikedo ne Uhuru thurwa ka ne owacho ni wadwa ni mondo msungu oa mondo wakaw loch mondo wakedo gi jasigu adek madongo mag jothurwa ka men dhier to en tuoche to en fuwo. Uwinjo maber? Uwinjo maber? Ignorance, poverty and disease. Uwinja? Higni sani chiegni 60 nyaka nene cha. Jasigu gi gintie koso gionge? Nitie koso gionge? Minjo wacho ni the third and final revolution of Kenya has started. The first revolution nokelo nokelo uhuru. Uwinja? Mar ariyo ncho kelo katiba manyien. Uwinja? Mar adek to koro en mar uchumi. Uwinja maber? The economic revolution. To maeri en mar kijande. Uwinja? Ne wadwa ni mondo msungu mondo dar mondo wakaw loch mondo waked gi jasigu ma adek madongo ma en dhier, en tuoche, to en fuwo. Uwinja? Sani higni dhi 60 jasigu gintie koso gionge? Emomiyo inyalo wacho ni nyaka koro sani walok ng'wech. Yo mwaseluwo cha ok omiyo wachopo kuma ne wadwa wadhiye. Wan nyaka koro walok ng'wech, ok kamano? Pinje mane mbasi mane mbasi mag Kenya machalo kaka Korea, kaka Malaysia, kaka India osedongo modhi mabor mohingowa. E higni 30 mokadho, piny mar China ogolo dhano 300 e dhier motero e mwandu. Uwinja? Nyaka walok ng'wech. Nyawacho sani koro wachako gi uchumi mashinani. Uwinja? Wadwa mondo wa empower nyithindwa. Kochakre nyathi kochakre nursery, primary, secondary nyaka university obed gi thuolo machalre.